Japuonjre ma jahigni 10 dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth maduong' ma Homa Bay bang' ka jowetege ne omonje mogoye marach mokalo e skul ka giseye kuom ndiko nyinggi kaka jogo koko e klas. Japuonjreno masomo e skul primar ma Nyasumbi Lambo Ward e kar chung' bura ma Suba North ne oyudo hinyruok mar richo bang' jowetegego nywakone kendo goye marach mokalo moweyo ka oturo lwete kendo hinyo ng'edene. Japuonjreno ma en prefect e klasgi ne omi teko mar ndiko nying jogo mago koko e klas ema kane osendiko nyingego to ochwalo ne japuonj gino mano wang'o jopuonjrego momonje kendo goye marach mokalo. Nyaka sani obila kaachiel gi bad migawo mochung'ne chenro mag nyithindo e kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi nonro margi ewi okang' monego kaw kaluwore gi monj mane otimne japuonjreno. Kane wakele osiptal kane ondiko noise makers e skul, koro ne nyathi wadgi nohinye. Koro kane wabiro to nitie ofisa achiel mane obiro irwa kapenjowa gima notimo nyathi, koro ne wa explain ne. Bang'e to ne gibiro e group, koro gipenjo gimotimore. Koro bang'e ka wasenyisogi to giluongowa wadhi mwalo kucho. Koro mwalo kunya be wachako wandiko dhowa. Then ne ginyisowa ni mondo wakaw namba moro kanyo. Koro namba mane okaw to wa ema notiyo kodo. This matter is with the police. This matter, they have the OB. The matter is being tracked. But me, as a children's officer, I'm purely concerned, first and foremost, how safe are our children in school? Responsibility, accountability squarely lies with the head teacher of the school, who should be first even held responsible, then followed by the class teacher. Wan kode esiptal kae nodonjo kako konyal wuotho, lakini sani at least en gi improvement matin. Wan gi geno ni elwet jolony ma mule odhi bedo maber, kendo wan gi geno ni obro chango mane lamo moketo ni be mondo wuoth mondo doge e skul mondo som maber.